Chloe, ing'e ang'o? Ang'o timore? Regina, nyako moro matimore gani bere skul cha. No dere. No dere sani en hospital gi samo weni. Beda ni serious. Iwacho adier? Adier no dere. Ang'o mano time? Ok ang'eyo malong'o gima notime, ok ang'eyo malong'o lakini wang'i gigewa. Joy. Mani ing'e ni wach ma serious moko nego be ni dhiro kando kamano? Werigo. Aki Chloe. Ahero oduni. Jonyuol ni beyo kendo gombo ni marwade bed machal kodu. Jonyuol ni gibeyo mok apar kata ka gidondore. Be iseno gi ka gidondore kata? Erokamano. Kata an pok aneno ka gidondore kata ka gidhawe mbele na. Lakini hapa ni nikech weche giketo mopondo. Anyway, clubs mage miseyudo modhi donje? Dongi ng'ang'eya. Thum, miel to gi drama manya kwa donje. Aneno kiseketo gimoro amora kama onego gibede. You know I got you, girl. Koro, apenji. Ipano ang'o mano miyo notemo dere? Kia gima nya timo nyako no but ing'e ni bene en ga gi kierere sana. Okay.